NP. Jodong Suna e kaunti ma Migori osiemo ji kama oting'o moko kuom jotend kar tiegruok mar jopuonj ma Migori TTC ma giwacho ni temo geng'o chenro mar somo mochaki kod mbalariany ma Rongo motisi ni Rongo University's Learning Center mosebedo ka dhi nyime e kinde mar dweche 2 ma kokalo e alwora ma Migori. Jodongo go eko kotelnegi kod ker ma Suna Japheth Riogi owacho ni biro mar bad mbalariany mar Rongo e kar tiegruokni mar Migori TTC en gima ne giserito kuom higni malach kendo ok ginyal yie mondo mi ng'ato keth lek margi. Kar tiegruokno mar Rongo University Learning Center manochakore dwe mar 5 higani sani nitiere kod jopuonjre malo 200 masomo courses mopogore opogore. Miyo wakwayo ni ng'ata mapingo University ma Migori ka. Jaduong' okwanyo the late no penjo ni what about Migori. Wan be wapenjo ni what about Migori. Mamiyo gimoro amora mabiro ka ng'ato nyaka penje. En ng'ama pingo no. Who are you? En ng'a? Aende mbali kabisa. Kwa hiyo wadagi wawacho ni university warwako gi lwedo ariyo, waonge gi wach moro monyalo wacho, ji man ka giduto joma dwaro ni university obedi kata an agombo ni university obedie adhi e skul a graduate kata an be anwang' doctorate. Tiyo oganda moko ma ok dwar university mondo obedie college ka. Oganda gi gisendiko kalatese, gisendiko barupe maketho nying jotelo moko kaka VC ma University ma Rongo gi jakom mar Migori TTC ka giketo kuom gi weche ma ok odhi kare. Wadwa kwero ni university mabedo kani en mar jo Migori, wasemanye kendo wadware. Wawacho ni university no nyaka bedi. Ka wayudo university e Migori ka en dongruok ne Migori County te. To bende awacho ni ya jogo eko matiyo e Migori College onge ng'ama idhi riembe tich. Curriculum ma ipuonjo go nyithindo manie TTC ok dhi change ni university ni kanyo. Nitie kuma gidonje to joka bedhi mana gi margi. University must stay because why, if it is Migori, every now and again there's a problem. We don't want people from somewhere else to come and create for us problems that we have tried to sort out for so many